jadhiera nyathi kich maonge wuon gi min to jothuro nyocho kawa morwaka igi kaka nyathigi. Erokamano. Mheshimiwa, weche moko wacho ni in mani kelo kambi mar piny China nani 2019. Min nyaka achiel kuom jotelo mar kambi no. En adieri? Ok en miriambo. First jo China kano donjo, jo China kambi miwacho no ne giyuda nyatike. Seche go yudo kane antiere nan jakom mar society no yiera. Koro ngeni ng'ato kobiro kaka ne giwuok China ma gichopo Nairobi ma gichopo nyatike ne akia. But structure nitiere ni ng'ato kochopo kumoro nitiere kama kogike to nyaka nitiere leadership ma nyaka ngichop kuome. Koro kane gichopo kuoma ne giwacho gima gidwaro, ne giwacho gik ma ginyalo timo ne jopiny. By 2019 then 2016. Okay. Koro ne wabedo gi komiti marwa mar jopiny, wabedo gi buche gi jopiny, jogo nitie gik mane giwacho ne gidhi timo, gi gima ne gidwa ni gimbe wamigi kaka jopiny. Got mar kopano kane wasungo chamo odong' gi malo, yo ka malo gik mikwanyo wan kaka jopiny ok wanyal yute nikech gin low ma chemical ma teko gi ng'eny manyalo gole gimoro. Koro wan kokwanyo gi to wayude nyiriri, wayude point matindo. To magi mane jogo wacho ni gibiro kawo. Gidwa kunye matut. No gidwa dhi kunye matut. Gine gidwa kawo mana mamalo. Mamalo no. Mamalo iluongo ni open cast. Makata kidhi kanyo bedo kaka gitime. Koro nwawinjore koni ok utimo open cast, tung'iewo masin magonwa pi. Tugonwa pi. Mondo wame pigni koro wuogi nikech pi oyudo kano pong'o wi got. Mondo pigni wuogi mondo wato koro wachiem kwa dhi piny. Iwinjo arrangement mono bedo godo. Koro nwawacho niya, nwabedo piny wacho niya, wan mamalo gie gin percentage gi thin ok gikonywa. Ka dang' gikaw gi, to kuonde ma gikaw go bende giyuen wabedo maler. Koro wachako loso bugni ka dhi piny. Then wan wamany gold, nikech ng'ini gold kodhi piny, kako medo dhi piny, kako medo bedo ang'owa maber. Koro VOJ nodhi adhia kamano. Koro jogi kaka gimedo tiyo gin gidich mana gi margi to wigi owil gi jopiny. Okay. Koro kae ma koro nochako kelo eyebrows. Koro apeni jopiny chako ywak. Makoro no kora nyaka chungi jopiny nikech jopiny ga emomiya mandate. Wabedo kod gibucho nyiso ni yawa gino wawinjore ni ngobedo time kama. Seche mano winjore no leadership ne nitiere. Mnongo beni at least utime kama, utimonwa kama, nyaka no winjore ni onge gimosa timonwa kata achiel. Koro unsani kendo chako biro gi wach machiel ondwa ni mondo mi ukuny gini koro kodho piny ni koro mamalo ni ok odwa chamo un bende koro no kuny kaka jopiny timore nade kunyo. Koro ka ema ochako bedo ne jopiny marach. Koro an awuoyo kod gima nyiso ni an company ana represent jopiny. Ana represent interest mar jopiny. Nyiso ni jopiny wacho ni watim misa uru kaka no wacho ni uru biro chamo kaka winjoru kodgi chamuru mamalo to gikuny mapiny. Koro jopiny koso kunyo mapiny mondo circulation mar pesa obed mang'eny. En ni ng'ato nyalo kunyo longwande 100, ng'ato nyalo kunyo tipni 3 to bio winjire kodu ousnu. Kusa pimo PPM ufenyo ni PPM kama koro winjoru ni tipa na chiel ni usna siling 15,000, tipa na chiel ni siling en koro winjruok willing seller willing buyer. Maga arrangement mano wabedo go. Koro big ni jogi koro bedo greedy, gin koro gidwa ni gisurpass jopiny, koro gidhi gimanyo jotelo mondo koro protect gi. Seche mama gitimore te ni VOJ jothurwa weche mag masin, weche mag pi, jothurwa makoro go pi kendgi. Jothurwa solo pesa gi kendgi. Stakeholders bedo pingo ni pigni ke juma ka juma pi ichulo singal fuel mar 200,000. Koro jothurwa solo pesa kendi to igo pi kendi ka dhi piny. Nikech misungu kano chamo gino nitiere tunnel 1, tunnel 2, tunnel 3, tunnel 4 nyaka tunnel 6. Koro sani nyithino ni chope e tunnel 2 magichomo tunnel 3. Yes. Koro tunnel 3 ni gima ne tamo gichame chon en pi. Koro sani gisago pigni magichope tunnel 3 ni. Koro gichopo kama ber ma low kuwuok matin seche moko long 1 achiel to nyalo timo gram 2, nyalo timo gram 5. Kata no wuon ni buka nyogi juma moro chien ka buka nyotimo gram 20. Gram 20 en singal 100 gi wiye. Long 1 achiel mar gold gram 20 ma romo mana gi tong achiel. Gram 20 thin be ok chal tong duong. Tong kin godo to mano koro in ngama nigi pesa mokalo. Mano in gi millions mang'eny. Magna urulo nyatike. Abro manyo ni abro sumi chim. Abro lon kibire grad abro sumi. Abro sumi moro matin mondo nini. Koro
jogi neno ni jogi koro nyalo kunyo ma kendo ngima gi kendo lokore nikech sani a span of 3 months ngima jogo lokore completely. Population manyo nitiere kanyo nyen over 5,000 people. Jomedore kabisa. Nikech ng'ato kobiro gokinyi tiyudo ka at the end of the day owuogi gimoro. En gi pesa ne moro. Kasto investment magnitude makanyo koro nyoni malo. Krasa mantiere ira no are more than 200 krasas. Kama chon mane jo China go chako ne nitie mana kras 500. Sani nitiere more than 200 krasas. Odau turi ma jo thuro invest kanyo. Jo business community. Ching tich adek kidhi kanyo to kanyo chalo Nairobi CBD. Ching tich adek. Okay. Koro jo China kaneno koro giwacho ni koro gimbende koro gikunyo ka gidhi piny. Koro kae ma jo piny ng'eni jo kanigi technology moingo jo thurwa. Koro kae ma jo thurwa wacho ni yawa kunyo to kunyo kodhi piny. Undrituru wagolnu to wausnu. Okay. Mondo mi pesa ni circulate. To unku kunyo kodhi piny udhu kao to udhi godo te. To ng'eni seche ma bugo kikunyo kidhi piny to ng'ato biro gi masin mokunyo boy kanyo temo dong all. Nyiso ni kidhi gimoro 100 meters tigori all no tidugo mana oko. Yudo kosa chamo lobno te manyoberno. Koro nyiso ni kama idhi onge. Koro mae manyo jothuro tamore. Kanyo jothuro tamore te makoro jogi owuok oringo dhi omanyo jotelo mane ogone gembol makata ngi samanya. Tana nyiso ni ata an okanyal yie gi wachuno. Okay. Nikech an jo piny ka neno joka dhir gi seche te. Dala wachigni kacha koro ka usamia pesa ni koro ateru udhu chamo gino tieko. Koro abro dhi kanye. Koro jotelo ma ok ne effect mar gini, jotelo ma ok ma gini ok ochuno, ma gin en obiro dala dichiel. Nyatike kanyo biro dichiel. Ma obiro seche moko kokalo gi gache. En gino ko chune. An fast anyuonda matie kanyo turi. Family na dena moka nyal pedo. Bing ya MC okanyal afford feed de mine na tenikich. Dala wendala mardo. Kanye mane chuo. Kanye magi yute. Chimbe gi mapele. Kata kadhi dala seche moko kan ka beda. To dayo makama osekelo rech, dayo makama okelo mena. Ana beda ka ruoth ikelo na chiemo mano ai kopa. Ero kamano. Mae makoro mae kuku marwa, mae makelo koko. Niko ne ogitimo gima jo piny ne dwaro. Mae gima kelo koro nikech koro gidwa kunya gi piny kabisa. Gidwa kunye koro kendgi. Gidwa mondo jo piny koro gol ni koro gin magi kuny gi machines. To gicho ndiko dhano 5,000. Ka gitiyo gi machines dhi ndiko ka ng'eny to ji 30-20. Koro dhano 4,940 gi idhi tergi kanyo. Yes. Podi makori gi kambino. Kambino kanyalo makora kata mathin. Ng'amanya Nyasaye japinyo kanyalo makora go. Nyoro gima bingo nyo timore. Nyasaye be timo ono. Nyoro nyodho kotho kambino nyo chemical owuok oko nyo nego dhok 20. Kambino nyo tiyo gi pesa manyo gitamo jomida nyo kodhi kanyo. Nyo gitamo jonema nyo kodhi kanyo. Nyo gikaw dhogo nyo gi ke site gi. In gadi eri mheshimiwa. An gi